YouTube machiegni nyako Ramogi nyinga en George Bati. Jaod bura ma Mumias East Peter Salasya ochiwore do ma Mumias tok ng'adne tok jang'ad buche Masela Onyango nyoro golo chik mondo mi ochop somne ketho ma odonjnego. Salasya itudo kod goyo MCA ma Makunga Isongo. Salasya notamore ketho ariyo moting'o nyaka ketho kwe e romo moro. Masela Onyango irito mondo ogol ng'eto kaponi jaod bura no idhi wegi Rambun kachop saa 8 odiechieng' ma kawuono. Someone is admitted at hospital, patient number 73 of 2021. Yep. We are not disputing the fact that the accused person visited some hospital. What we are disputing is his claim that he was admitted on the 15th, making it impossible for him to appear before this court on the morning of 16th. And Your Honor, we maintain that the accused has not provided any document to this court to prove this admission